siasa. Tinende chal ka gima siasa mar piny Kenya osemana chwakore. Maendi dhi nyime ka moko kuom jotelo dhi nyime kod bedo kod buche gi jopiny ma waluongo ni rallies mopogore opogore. To kata kamano, wach achiel ma sani koro osenyiedhore e paw siasa en kit dhok ma joma omi thuolo gi turfuong' mar loso weche mawuok e dhogi. Maendi yande otimore e gwenge ma Kisumu East kocha ka jal moro moke kaunti ma Siaya ma nyinge otis ni Makamu, Makamu nyocha owacho weche moko ma gwen kuro nyaka tinende nyakwar Ramogi. To ok en hango mar weche maket kod mago wachi e paw siasa. Odiochieng' manyoro bende, jal moro kendo ne ochako bukore owacho weche moko ma ok nyal rito wat. E kinde mokalo chien, mijumbe ma Rangwe bende yande nyakalondo mar Ramogi gi Ramogi TV yande otayo sigana moro mane nyiso kit dhok mamoko ma bende duoko nyadhi gi chia mar telo chien kaluwore koda kit siasa ma koro gore e Kenya ka. Dibed ni jogi onge gi agenda ma ginyiso jopiny koso dobed nang'o? Gavana, gini tek. Kama dang' wayienge en ni agenda ma onge koso? Mar ang'o momiyo yot mondo moko kuom joma omi thuolo mar loso e buche mag galamoro mag siasa ti kod dhok mamoko ma samoro ok nyis telo makare? Victor, moko ditami. Moko ditami wacho. Nikech mokwongo, en gima lit ni watiyo gi prime time. Time makoro important malich machalo kamae kaka wanene monego bed ni wanyalo wachie weche moko mag dongruok. Weche mag gik mamulo jopiny, made gi kwere gi dhano koro chiko itgi e nyakalondo mar Ramogi FM to kendo nenowa e TV ma wanyalo tiyo godo ka wawachie gik magero oganda ni koro wadwa wacho godo weche moko ma jotelo ma samoro okia rito lewgi koro wacho gik ma ok kony kendo ok ger ngima. To mana kaka wawacho pile ni ka ok ochuni to ok ilosie. Ochunowa ni koro nyaka walosie wachni. To mae aparo ni kuom thuolo mar higa achiel en koro thuolo mar didek ma walose wi wachni. Chien kacha juma jumbe ariyo mokalo nyicha ne wawuoye weche mag ang'enge. Manyicha ahinya nyicha notimore e kind gavana ma Migori to kod jaod bura ma Suna West. Ma nyo omora ka juma mokalo ne aneno ka Masara Gochilo obedie romo moro kendo gibiro ma ok waneno ka dhano oyware. Lakini koro en gima rach ni sani aparo ni en puoch gi paka adwa wacho mana nikech ka gitimo maber to bende gitimo maber. Ka sama gitimo marach to bende wawacho ne jopiny kaka gitimo. Nyo waneno Chilo gi Masara kobiro kendo gibedie e romo achiel ma ok waneno kobetie ng'ato, ma ok waneno ka chulo kuoro moro nitie. Mano ema iluongo ni leadership. Lakini ma koro gik ni koro wadwa bet ka e kendo koro waneno gik manyo otimore juma mokalo to gin gik ma wasewuoyie. Nyisi kit jotelo ma wan godo. Victor, ija loso ka kuom omuga mamalo ni. To samoro mae tama kata gima idwa chako wachie wachi. Nikech dhano mangima machiew gokinyi to rwako long kendo ong'eyo ok rwak long e wiye. Mi owuoth gi long ka nie wiye ndaro dhi. Dhano mangima man gi leke 12 kendo muodo nyoyo. 32. 32. Kendo muodo nyoyo. Dhano mangima modhi sikul, Victor, penj ni to kare, ang'o mamiyo dhano dhi sikul? Nyalo chung' odiochieng' alanga kendo wacho weche manyocha makamu wa makamu. Akia ni nying mar makamu ni to nogolo kure, nikech bok ochal gi makamu ni. Pod ok ang'e ni tie makamu ni chalo nade. Ok wakaw gini personal, lakini wakaw character mane ng'ato nyalo chung' godo odiochieng' alanga to wacho weche makoch machalo kamacha. Ing'eyo ni pogruok mane kind dhano gi lee en ni dhano nigi wich kuot. King'iyo dhano to ang'o mapogo dhano gi guok? Guok onge wich kuot. Lee nyalo timo gimoro amora kama ohero. To dhano Nyasaye nomiye ability mar bedie gi wich kuot. Ma kapok itime gimoro to nyaka iywaye break moro matin. Mano ema opogowa gi mbura. To kogol wich kuot to dhano gi lee chalre te. Wajoka ng'at achiel. Wajoka ng'at achiel. Kingdom Animalia. Koro ko gik sama koro wich kuot nogol Victor. Nikech anyalo paro ni sama akwongo winjo clip mar Makamu, Makamu to yudo ka iseyudo moro mibolo karwa kacha to ne pok ibolo machunye. Nikech machunye cha otamore ok inyal kata mana bolo. Ok bolre. Ok bolre. Opek mok inyal golo. Ma Jay be aneno ka Jay penjo ni to mang'a, yani wiye owil. Kwa ahe kaduga koni baba nitiere moro mowacho mok nyal kata bolore ka ibiro maromo kode kumiromo godo kuno. To bado kona ni gino lich machalo nade. Owuok odhi ng'iye kende. Eh? To ka koro jaibo oromo kode e tok pasia kucha to winjo mana kochok ni e. Tami ni tang'o minyalo wacho. Koro wi dhano odhi kanye? To malitie moloyo ni makamu wa makamu kaka iluonge no. Nyalo wacho gigi tineno ka jotelo manyoni e bathe pamo. Nyaka jok modhi sikul kanyo oting'o professors, oting'o governors, oting'o jotito mag ODM, oting'o jok manyo nitiere kacha. Pamo kendo ineno ka ng'ato moso wadgi momiya high five. Jopiny bende nyaka koro wawuo godo. Nikech jopiny be miyowa tich matek. Ka giseyie gi pamo ne jogi, koro wan ema ang' gichunowa ni chak wachak wawuo e wi gik mane jogi wacho kacha. Ka ng'ato nyalo wacho weche machalo kamacha kama oganda nitie to dhano kure. Nikech nitiere gimomiyo joluo ne wacho ni nitiere wach kata tim ma gwen kuro. Koro gwen nyalo kuro timno gi e sechego. Dhano bende nyalo timo tim nyalo kuro timno gi e sechego. Omiyo makamu wa makamu kopo ni ok owinjwa to gi joma winja sani mondo mi odhi okone. Osiepene mowuotho godo mong'eyo. Mano ok e kind oganda. Weche manyo otiyo godo gin weche makoch. Gin weche ma ok owinjore. To Victor, Koso dobed sigand jaote mok onego bed ni go lero. Ng'ama nyalo ori gi wach machalo kamacha kok iti gi wiyi, ng'e ni nitiere gima komiyi kata in idhi wachi to wiyi onego bed ni konyi. Kacha onge wach mar sigand jaote. Kacha ema koro wich omoko. Nikech en gima lit. To moloyo Victor, nyisi ni kare jotelo gi onge messages, onge wach minyalo wachi ne oganda. Ang'o momiyo mae bedo kama? E sama iwinjo koloso kama e, to tiyo gi prime time moloso go oganda, koth chwe. Sani kiloso gosiepna ma Charles Osako osiepwa biro nyisi ni luoro osechako bedo kuonde mang'eny ahinya kuonde machalo Kano to nyo loso ka en Kisumo nikech koth mapek ma sani biro biro ni nonego bed ni nikech bang' juma achiel ibiro neno ka en to gi jok manyo gin go kacha gisechako piyo gi chopa gi kalapapla ka gikowo chiemo ka gisechako ndiko messages e Facebook mag jok ma oula dhi ywero. Nonego bed ni achiel kuom agenda ma joka ne loso e Kisumo kacha, ere kaka perennial flooding ma pi osiko sombo jokano nyando ochiegni muomo e dweche ariyo mabiro kaka timore pile. Nonego bed ni giloso. Victor, nitiere weche mag education. Ng'ama ichayo en ng'ama miyo microphone joma onge kod title e nyasi mag party koso en ng'a? Ng'ama miyo ng'ato microphone kaka koro imiyani, ok inyal ng'eyo gima dhi wacho. Nikech imiyo dhano man gi tiende ariyo. Man gobwongo. Man gobwongo. Kendo morwako long motwe kamba. Tiende ka ok otwe kamba to ng'e ni long dhi lwar. Koro gimoro nitiere mamiyo wiye tiyo koni we otwe kamba kendo mare cha be kineno to be otwe atwe maber. Victor, koro ok inyal ng'eyo gima ng'ama ng'ongo man gi nyithindo man gi dhako dhi wacho. To bende ok en kende. Ok en makamu kende. Mae en trend mosebedo. Jaod bura mari, Lilian Gogo. Yande wawuoye wachne kae. To bende ok en kende. King'iyo kit weche mawuok e dhoge ma samoro ng'ato dwa ni mondo omor jotelo man kanyo. Victor, wan seche moko wase Igombo ni kik ijata nyasi ma ng'ato microphone. Momiyo ng'ato onego bed ni ni kacha e microphone kacha manyalo nego gino. Ma kineno kodhi ahinya, Victor, imoraga ahinya e Ramogi Baraza kacha. To ok baraza kende. Ang'o momiyo seche moko kiyudo ka ng'ato dwa ringo oko mar opara tideyo ne? Iwinjo ka iseng'ado. Kech iwinjo ka samoro ng'ato obiro to topic midwa losie ni, koro oseringo kalo obiro e agenda ne moro. Koro miyo inego gine. To mar ariyo en ni nitie weche mag education sani. Agenda ng'eny ma ng'ato nyalo losie. Sama owuoye ni kiyawo simbi kanyo kata mana mar SG ni, tibiro yudo grube mang'eny kanyo moketi e WhatsApp mitimo solro ne nyithindo manyo okwamo mok nyal dhi e sikul. Sama wawuoye ni nyithindo wuok e midterm. E juma mwachako ni kawuono sama walose ni nyithindo nitiere mana e yo madok. Moseriembi mok nyal chulnegi school fees. Koro akia ni jotelo gi gin to gidakie kanye. Insecurity gi weche mag onge mag arita e kor gweng'. Omako kamoro amora ma pile pile iwinjo simu ni hawa losnwa e gini jokuoge oromowa e gweng'. Gin to kare feedback mane mane gitimo e rombe monego bed ni gitimo mag galamoro ma giromie gi jopiny. To malitie moloyo ni kata mana weche mag power ncha wan gi jaod bura ncha wan gi CS Opiyo Wandayi kae. Sitima asenyisi pile ni lali e gweng'. To To magi gik manyo onego bed ni gilose nikech kijende moyawo kata mana ohala manyicha ni imiyo weche mag nyota gi. Ng'ato oyawo kinyozi ne stima onge juma achiel. Kaka nolal kawuono wuok tich obiro duogo tich adek. Tich adek nomil bang' 30 minutes to ochako lal. Magi gin gik monego bed ni ilosie mondo dhano onwang' yuto. To kiyudo ka magi gik mok gilosie Victor, samoro ka gimitamo ka gimiwacho otami, to kizungu wacho niya, ni it is better to keep silent and be thought a fool than to express all your doubt. Tiende niya, ng'at mofuwo koling' to ji nyalo paro norie ka enie bura. Mi a e burano ka ji we ni kare, in emiriek moloyo jogi te, to kare fupi emiumo. To kochuno ni nyaka idhi el dhogi kimo makoro MCA, ne, ikone bwana miluongo ni Samuel Obrien Ochieng. Samuel Obrien Ochieng. MCA Suna Central. MCA Suna Central. Nyalo wacho weche manyo wacho seche ka e bath Junet to kosewachogi to kama koro iyudo ni wich komoki kendo wuonwa ne wacho no obwongo matiyo yudo tek ochako medo ni Nyasaye ogwedhu. Koro penji ni weche maricho manyo wacho ka gi Nyasaye ogwedhu to donjo nade? Koro nyisi ni mae e kit moko kuom jotelo ma wan godo. Omiyo jopiny be nigi ting'. Ni sama koro wabiro dhi e yiero, kunyalo yiero MCA ma wiye omoko bila cha. Kunyalo yiero MCA ma ok ong'eyo ni e romo manie ni samoro nitiere deka, samoro nitiere mere ka. Nyithindo bende matindo mawinjo gik machalo kamagi nikech ing'e ni gicha sani ok inyal pande kata kok watime ok waplay Ramogi ka to en e mbui be ok orum. In gi nyithindi, in gi wedegi, in gi yuochi. Sama koro giwinjo ka weche motop bila cha wuok e dhogi, ang'o mabiro e pachi? Kata ka nyathini moro mane nie skul e form 4 duogo, to koro winjo ka koro weche manyo makamu wacho ka. Koro gia e sikul to ng'ato kone ni winje gik ma wuonu wacho. I feel nade? Wach malit ahinya. Iwinjo nade? To ang'o momiyo dhano dhi sikul? Dhano dhi sikul mondo ing'e gima inyalo wacho e sama owinjore gi kama iwachie gi ng'ama iwache godo. Ok watame ni kik owach gicha ka en gi yuoche e disco matanga kamoro ma giponde tuk ema. Onyalo wacho awacha wechego e it yuore moro. E disco matanga kama omiele. Lakini e paw galamoro ma microphone nitie, cameras nitie, dhano ochiko itgi kendo winjo. Ok inyal wuok gi wach ma koch mochido, wach ma ok inyal wacho kama dhano winji unless asewacho ni pile mogik ni Victor ber ng'ol mar del moloyo ng'ol mar obwongo. Gavana seche moko tiger ga ma. Ma kore ma iluongo ni lepo 1 hour koso. Lepo lepo 1 hour. Erokamano.